osegol e buchego. Kawadhi nyime jayalo Paul Mackenzie mar kanisa mar Good News International Church mitudo kod nek mag dhano magalamoro Shakahola County ma Kilifi biro medo bedo e odang'enge nyaka chieng' tich adek tarik 10 juma manyien kama doho biro ng'ado kapo ibiro weye thuolo kod bond koso biro med geng'ne. Ma en bang' kinde mag piny owacho kwayo doho mondo miyo geng'ne thuolo mar ndalo 90 kapod gitimo nonro ka Mackenzie jaode kaachiel kod achije mamoko 16 mitudo gi nek ma Shakahola to ne dwaro ni owegi thuolo kod bond. Jafwambo marwa ma Mombasa Jojaoko nigi ler mathoth. Ne en thuolo machielo mar jadolo Paul Mackenzie chopo nyim jang'ad bura Yusuf Shikanda e doho mashanzu ka en kod geno ni doho ne dhi weye thuolo kod bond. Pacheno mabende ne en mar jaode kaachiel kod achije moko 16 ma itudo kod nek mar oganda makware bungu ma Shakahola ne ogwenyore gi mano mar kinde mag piny owacho mane dwaro ni ogeng'ne kaachiel kod lange e thuolo mar ndalo 90. Okinde mag piny owacho kotelnegi kod Jamii Amina ne okoni weyo Mackenzie kaachiel kod lange thuolo kidek keto ngimane kinda koru gasumbi ne mar anyuola mag jogo mane wito ngimagi ni kod mirima mager kendo kidek monjogi makawo ngimagi oko kowegi thuolo. The influence that they use to convince these persons to starve to death has the same effect of convincing this person not to speak to the police, not to give any information to the police, or even to give a falsified information to the police. And we pray, for reasons provided, that the court grants the days prayed, that is 90. Okindego okoni obila pod dwaro thuolo malach mar timo nonro ne mar moko kuom jogo monego chiw neno pod dwaro ni otimnegi hocho eka ginyiedhre mar chiwo pachgi. It is believed that these are the persons who assisted in strangulation and supervision of this starvation. We don't know where they live. We do not have a fixed abode. Your Honor, for the state to come before court today and say that they do not know the 2nd to the 18th respondents in this application, and yet they were granted orders to go and search their premises, in which that application they did not state that they do not know any of their homes. Luoro bende nitiere ni kowegi thuolo to thothgi nyalo lal miru ne mar obila koni poko yango miechgi, wedegi to kod nonro gi matut kopogore gi mar jadolo Mackenzie magiseyango malong'o. To korka kore, Mackenzie kotelne kod okil mare Elisha Komora to koni en ratiche mondo mi owe thuolo ni mar poko donjne kod ketho moro amora. For them to support the state to be granted the number of days that they are seeking of 90 days, it is an aspect as if they wish the victims justice to be denied, because if you delay it, ought to be denied. Since the charges they think they might charge them with are still on speculation, even then they are still under investigations whether they will be merited for such charges. Nyaka sani okoni onge neno manyiso ni kowe jadolo Mackenzie gi lange thuolo to biro rocho chenro mag nonro madhi nyime, ka bende okoni moko kuom achijego osebed kiutho kendo ituono chiemo ka gin e odang'enge. Let's try and have this on Wednesday the 10th of this month. Tarehe 10 mwezi wa 5 koti itatoa uamuzi. Kwa tukipigwa pia baadhi yetu walikuwa wamepigwa. Jadolo Paul Mackenzie jaode kaachiel kod joma moko 16 mitudo kod nek ma Shakahola biro bedo e odang'enge nyaka chieng' tich adek juma manyien eka bang'e to doho biro ng'ado kod biro wegi thuolo kod bond koso ibiro med geng'negi ka nonro pod dhi nyime. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George kuom